Erokamano kuom keto Ramogi TV kane jotelo mag dinde kaachiel kod jolamo kotelnegi kod Jodolo Julius Subi mar Exploits Worship Center noromo kanyakla e boma ma Nairobi ka e wuoth mar lamo ne kwe kod kanyakla mar oganda ma pacho ka. Ne giting'o bendera mar Kenya kendo jolemo manowuok e counties 47 te duto ma pacho ka endi noriwore e boma ma Nairobi ka endi ka gichako gi Uhuru Park. Mano en chakruok mar romo mag lamo ma ibiro tim e juma achiel mangima. Romo no geto kelo ji kanyakla e pacho ka endi ka Jodolo Subi ogolo kwayo mar kwe kod riwruok e kinde maliet mag siasa kod tungni medore e pacho ka endi. Lemo no biro rumo chieng' Jumapil. Know that as a nation, we have had challenges of demonstrations. We have had challenges in the economy. We went around to pray for our nation because we know the Bible says that when my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face, then I'll hear from heaven and I'll come and heal the land. So we believe that through this prayer summit, which is going all the way up to Sunday, healing is going to take place. Migao mar teko kokalo kambi mar Kenya Pipeline ochiwo ayanga ofise ma oger ne sikunde